Dipo kuome ka oleronwa moko ma chenro mag dongruok kata ote ma jatend piny William Ruto ogolo odiochieng' ma kawuono e twak mare mochiwo ne jatend piny. An koda jaod bura ma Gem Elisha Odhiambo mondo onyiswa to ne wan kode sie mag okinyi kane watemo lieko gima jatend piny dhi wacho. Oseloso bende gik mane igeno omulo to bende ose o exceed expectation mari kaka jaod bura ma Gem. Majorly gik moko duto ma awacho godikinyi owacho. Taparo ma owacho mamit ahinya en ndara mar Rironi, Mau Summit, dhi Kericho, dhi Kisumo kendo dhi Busia. So it means my constituency the benefit on that way. Number two, owacho wach infrastructure markets. Markets in Gem, for example, sani dhi gero adek. Nyocha oseketie tender. Affordable houses sani gero moro Yala, which is a beneficiary for our people. And aparo o mention about intern teachers. Owacho ni dhi ndik moko manyien. Awuoyo wach teachers, but the conversation ma awacho en ni jopuonj go, we must negotiate. First, the conversation should be 1 gi 2 years. Wamed 5 years, aeto wadwar permanent and pensionable. Because kata be an japuonj, ndalo nacha, nachamo 3,500 when I was employed as a teacher, which could be equivalent to 17,000 magichamo sani. So I think even at 3.5, nokoromo kata chulo ot. But naloso wuoche. Nakutwang'o wuoche auso jopuonj to generate more wealth. So we must think out of the box kaka jopuonj. But more important, gik ma president owacho go, koko mit motieko, I am certain ok bi bedo any opposition. Wamunyoro bo nindo Nyeri, Kalonzo bo nindo kore kocha, president dhi Nyalodia. To ka ok uketogi e tim ma dhi miye picha machal nadi, dhi nyiso picha manadi wi kido mare? An aparo kaka wachoni ni president gima no promise otimo kata game sani mar markets kata ma affordable. But I think what's important mowacho, pesa odhi golo through an infrastructure bond. Ing'eyo an gima kwayo ni Mbadi nyocha odwoko interest mar infrastructure bond piny. Okel interest malo to attract more people to kelo pesa ma gikano mondo otim ang'ono oger Kenya oter mbele. Adwa ni ilerne nyakwar Ramogi man Gem, man Mur Malanga, mana Ugenya kata ni to infrastructure fund kod sovereign fund magi gin pesa machal nade, giwuok kure tiloso gi nade mondo dayo man Gem owinj. Infrastructure fund bond en pesa misolo kuom jo Kenya kata joma ni oko madwaro mondo iketo pesa kata kiketo milion 10 to bang' dweche 6 ichuli interest mamalo mohingo mar bank. So koketie mano to ji mang'eny mawoko kata jo Kenya man ka ketie pesa nikech bond no ohingo gero ot tidhi idhi go koko gi jarent. En onge go koko gi jarent. En ineno anena bang' dweche 6 pesa donjo. Bang' dweche 6 pesa donjo. To jarent nyaka ang' idhi bandh godikinyi. An aparo mano e gima ber invest molo kuonde duto. Yeah. Erokamano ahinya, mano jaod bura ma Gem Elisha Odhiambo ka otemo na leronwa mor mare ewi twak ma jatend piny William Ruto ochiwo odiochieng' ma kawuono ka thor mar wach en mana ting'o piny Kenya kowuok e ong'ala mar pinje ma eka dongo.